Wadoke sigana wa mokwongo kuma kamiti mosebedo ka choko pach oganda ewi chenro mar choko osuru mibiro chwal e nyim jod bura mondo kal kaka chik medo romo koda kweda ewi moko kuom osuru moganda ywak ni biro medo pek mar ngima. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, paro mar juogo osuru mar atamalo 3 ewi osach jotije mondo oger godo udi pod ikwedo ka penjo maduong' en kaka kamitino biro ndiko ripode ewi wach makamano. Manadala chiel kende to ndala biro mano ket thengi ne chiko it ne oganda ewi paro mar chik mar choko osuru e pacho ka finance bill biro rumo. Gisewinjo pacho oganda mopogore ewi moko kuom chenro mag choko osuru mabiro siro budget mar omenda machakore dwe mar abiro higani. Kata kamano, wach achiel pod omok ewi oganda. This housing program with one thing, with the teachings of Pastor Mackenzie. Because this proposal is promising us heaven. It's promising us a very good life in future. A very comfortable way of staying in future. But we have to kill ourselves today for us to be able to get that future. Honorable Chair, we want to be comfortable today and we want to be comfortable tomorrow. Let us not kill ourselves today for the sake of tomorrow. Ka pogore kod ote mayore yor mbui ma ok tin 1,500 ma kamitino oseyudo. Kamitino mabendo telne kod jaod bura mamolo Kuria Kimani osewinjo ywak mowuok kuom oganda mawacho ni ka medo osuru ma ijuogo ewi modhi mag nyamburko pek mar ngima biro bembo oganda. And as we know, fuel is a cost in the entire supply chain, from manufacture to the transport to the time the consumption of the final product reaches to your business or your table. So if we alter the VAT from 8 to 16, then the cost of the entire supply chain is distorted and highly increases. So in that regard, we propose that VAT is maintained at the current rate of 8% and not increased to 16%. Kata mana jogo man kod ber maginene ewi moko kuom chenro magolo osuru ewi mwandu kaka gas mar tedo bende ni kod toho kaka gibiro yudo fuong'ruok. Luoro bende nitiere ni kata bed ni piny owacho ni kod paro mar medo choko mag osuru kuom oganda, mibadhi nyalo rocho dongruok moro amora ma jopiny onego yudi kowuok kuom osuru go. Wach makamano ne okelo liete kind jood bura kod oganda e nyim kamitino ma pod rito winjo pach girobe ma ok tin 50 e kind chieng' Jumapil kod wuok tich jumani. Quests. And you were there, so you were there. I was there with you. Yourself in the 11th Parliament and the 12th Parliament, and the Honorable Ambassador Langat here in the 11th Parliament. Do you know what you did? Myself included in 12th Parliament. You took us to 9.42 trillion shillings debt. It was your decision. It was my decision. It was his decision. Paro mar chik no nyaka chope nyim od bura makale kapok oromo tarik 15 ma ibiro somie budget mokwongo mar sirkand Kenya Kwanza. Is a test to see how if public participation really works in the country. I've been here since around 10 and every presentation that has been made has been making oppositions to particular clauses in this bill. We are waiting and watching keenly. And this is just a small fraction of the representation of the Kenyan people. People are talking outside there, and I know you are hearing. The tone that is coming from the government is that this is going to pass without changing even a single comma. Kenyans are watching. Kenyans are hoping you are going to live up to your mandate because they elected you to represent them. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Edwin, duol mochung'ne